wamany jatend piny ma nosenyaka wuoyo gi pinje ma oko mopinjo gin ng'a? Who are you? Ere gima miyo yie ni un adieri dhi winj duondu un e jok makano oganda ka pinje ma oko ema nosepenjo ni to un ng'ato kendo mana pesa mumiyo ano bende tin mabok winjo be nugonwa e koko. To wang'e ni kata joma wacho go osechako ni they've given their red alert e wachne. Ing'e ni onyalo wuoyo, but we know gima timorega kae. Inyalo wuoyo kaka ne wan ga gi Gaddafi, to Gaddafi no gol gi ng'awa. Koro sometimes wuoyo ma ibuogo ji gi wach, mano is not anything. People are dying in Tanzania, they are our people, nyaka wakony gi. So we have to find a way ni mondo this thing has to be dealt with one way or the other. And one of the things we are demanding ni mondo we tijno, mondo wachaka fresh in Tanzania, because okwanyal bedo gi weche ma you just decide ni koro inemigo kura kendi. How do you do that? How does it become ni onge kura manogo to yudo 98%? Those are things that are very unfortunate. We didn't expect that from Tanzania. Newa paro ni Tanzania is somewhere which nyalo will go nikech onge weche maricho madhi mbele kucha. And now see what is happening. Very unfortunate. It's being discussed across the world. Marach videos muneno gik matimore kocha. It's not fair. Kopogre gi wuok e kom